Widi ang'eni nitiere gimidwa medo kapok wadhi yweyo mokwongo mana mapiyo piyo. Ok adwa ni mondo waka ka jowinjo paro ni Ruku okoromo bedo CS nikech en first time MP. Adwa ni mondo anyisi ni ng'at miluongo ni Rigathi Gachagua mane waketo DP ni nwakete DP bang' bedo first time MP. Ruku mineno ni nonyiso chir moro e chakre kama jensi nochake koko cha nyaka sani. Omiyo kama ni yiere no nonyiso chir mane? Ingeni Ruku emokuongo nyiso wani wach mar jensi ni en gima no thedhi, ok en gima no wuka. Mano chir ma ng'ama ne nyalo wacho ka Mount Kenya ne onge. En ema no nyalo wacho. Ruku ni ema no chungi President William Ruto ka jogwengi mar round kanyo te okwede ni gin jo Mount Kenya. Omiyo kama ni idware tich ng'ama nyalo koro biro chung against Muturi. Kech Muturi to sani dhi chako siasa mamalo. Nitiere chunye moro nyise ni en ka obio tam Rigathi chung to en mo nyalo chung. Koro idwaro ng'ama nyalo chung kode nyarakore kode rigiri. Emomiyo the choice of Ruku not him. Wach machielo mabadwa na wachi. Wach ma adoke kabisa mar Shane. Adwa ni mondo owinjre ne ji. Samoro anyiso gini samoro ng'ato dhi osiptal to yudo ni county government emane ok ochudo. Ore ni another organization monego be ni chudo ne. To nitie moko mabe dhi e wrong hospital. Na aneno Homa Bay notimore ni ng'ama dhi for primary health care. Thieth mitimo nono machakore level 3 kadok piny. Ochomo referral. Koro kigole tingen mar ng'ama no mar tiego jopiny mar mondo mi ging'e ute thieth monego be ne gidhi. Ni wuoyi mwatere health ni biloso gino maber. An asewuoyo kode many times. I hope you understand ka kineno ka gige shagi awinjo kabisa. Asewuoyo kode before. And no more kabisa nitie ng'ama nyalo lero ne ji gigi mondo winji. Gima timore shaka one ok konsultiert. Kech pesa ma jo SHA osechoko ng'eny maloyo kata mar NHIF. Emomine no kata ka jo weg osiptende binafsi nyaka make din. Ido ko kasore ne gidwaro pesa gi nikech giseng'e ni pesa nitie. Gima chendo ka en mondo jopiny ong'e ni kidhi for primary health care makata chudo kichudi tidhi e osiptal idhi e chakre dispensary nyaka level 3. To wach moro bende awinjo ka nyako ni wacho ni ok ber ka Ruto riembo joma Mount Kenya gi bro miyo koso ji kuno. Ing'eni Ruto riek malich. Ng'ama riembo Mount Kenya onge. Owilo gi awila. Muturi owilo gi jadala gi. Koro jodala gi dang duwache ni uriembo wuodwa. Wariembo nade to wawile awila gi moro. To kendo gi omiyo wile nitie. Kendo rito moyud gi maber. Makoro ko wile to ji neno. In fact gimiwacho ni otim lokruok e tend migepeni. Gimotim malong'o onge. Gimotim malong'o en oriemb Muturi mosebedo rogo. Koro kiriembe to ing'eni kitugo chess kata kitugo draft kigolo moro kaka migole no nyaka moro donje to kama moro donje no moro be nyaka donje. Koro mane tugo mutugi e 3 triangle no iluongo ni Duale. Duale owene Barasa to Barasa owene Duale to kaw ng'ato ket kama ncha onge ng'ato. Ing'eni ni chantie migawo moro machane nono. Emudin. So onge lokruok maduong' motime gini. Aya adwa ni wakaw yoyo